okonego water pesa e county mondo dhi oyaki. Kanyo be wane gi problem and kai nitu nyaka wati together kaka jo Kenya. Mondo wayier leaders mabeyo, leaders mabu facilitate good governance. Problem wan godo en governance. Sana ma timbre nikech wayiero jo siasa, traditional politicians ni dhi betango governor. Quality of leadership nyaka wa interrogate. En ng'ama nyalo bedo governor, en ng'ama nyalo bedo MP, en ng'ama nyalo bedo MCA. To ma buro mna timre be ka wan gi competition. Nyaka wabed gi parties, wami jo thuolo ma wanya bedo gi parties mopogre. Ma ka ng'ato nie party A kober to jopiny nyalo gone kura. Ka ng'ato nie party B kober to jopiny gone kura. Party C kamano. To ka wan mana gi party achiel ni maka ok yudo ticket e party no, ni kaka komi ticket to ni ikwamo, mane mamiyo wabet gi problem mar bad governance nikech iyudo ka ng'ato en ok udhi kata no dhi tiyo ni jopiny, en omanyo ticket mar party cha, koso yudo ticket mar party cha odhi e county kucha okwelo, jopiny ok nene, ochako duogo mana gi pesa manokwalogo yiero machielo bang' higni ang'owa, higni 5. Koro nyaka jopiny nyaka watigo mondo wayier good leaders. To mondo wami jopiny thuolo mar yiero good leaders nyaka wabed gang'owa gi many parties also, political parties. Mondo wami jowa the freedom of choice. Siasa chalo chiro, mondo siasa otimre maber, ochalo chiro, nyaka obed like a perfect market economy. Chiro idhiye ni dhi ng'iewo alot. To kidhiye chiro ni dhi ng'iewo alot, to supply mar alot en mana alot achiel. Mane chalo ng'ama otwe e jela nikech nyaka ing'iew mana alot no kuom ng'at achiel no. Nyaka wabed gi mine 3 kata 4 e chiro ka ma uso alot. Koro kiyiero alot bitimo ang'owa idwaro. Kiyudo ka ng'ato nigi alot mar skuma wiki, midwaro ting'iewo. Kiyudo ka ng'ato nigi alot mar bo, midwaro temikawo. Kiyudo ka alot mar atipa midwaro ting'iewo alot atipa. To ka in idhi mene chiro to na alot manitie en mana skuma wiki, koro ochuni gi chulo chamo skuma wiki pile. Omiyo nyaka wabed gi a free political market economy. Mondo wabed gi parties mang'eny, mondo jopiny obed gi thuolo mar yiero jotelo magitimango gidwaro. And akwayo jopiny, jo Kenya mangima, ni higa mwadhiye 2027 ni wayier jotelo ma development conscious mondo kony Eliud Owalo kaka president deliver on third liberation ma wacho cha. Roga loso ka kod president Eliud Owalo. Yes.